Wang'ni pidhuru gima kama, lobni chalo kama, onyalo chiek maromo kama, kipidho cham ma kama, ma ber, ma rach. Aparo ni owinjore bed ni kinde ma koro pod dhano geno mar biro pitho nikech sani to pod koth pok olwar. Tichako puonje jopiny, ichako nyisgi ni lopi ma in go ni nikod acid mang'eny. Onyalo pidho, onyalo chiego gima kama mondo gikone kata ka wapidho cham to wabede gi cham manyalo nyuol ma koro dech wanyalo bedo kod chiemo. Ma ok ji muomre amuoma e pitho nikech samoro sirikal ochiwo mbolea to ochiwo kodhi. Samoro ipidhe e lowo ma ok donj kode. Koro aparo ni joma nigi ting' kaka jo agriculture ahinya to kokalo kuom apise mag county owuothi e gweng' gipuonje jopiny mondo jopiny obed ni koro ka gipitho to wan gi yuto maber. Kaw mos mag Bishop Gordon Odongo. Owacho ni nitie Kisumu owinjo achiel kachiel kaachiel kod Mama Celine Karan mano chuny angili motegno. Erokamano ahinya. Jomos, lainda mar M-Pesa pod tiyo. Abiro erokamano. Mana gowi matin kuma jowetena gi owacho bende adwa wacho ni jomet wacho ni koth chako odira mwadhiye ni. Joma pok opuro nyaka koro pur nikech ka koth